lek mar Kenya Cup. All protocol observed. Good evening. Good evening. Mara endoka erokamano mang'eny ne chief guest Mkenya for creating this platform for the young people of our community and for allowing all of us to be a party to this. And I also want to say to the young people, being a youth is a blessing. And bedo nien gwethni onego wati kode kapok okethore. Omiyo ka in gi mich moro amora kaka mar opira kata bed ng'wech kata sport aina gani, kawa kod platform machalo kamagi, to wachiwre mondo wachiwre gi tekrewa mondo wati kodgi, nikech mana kaka nyawacho nyoro kamoro ni mich mar ng'ato yawne dhot kendo miyo obedo gi jok madongo piny kendo chiemogo. Kumano michni no biro kelo ni mogo. Awacho kosa kawacho. Atieko kosa katieko.